in fact sani wan ok ochuno nyaka kati kelnwa parcel so long as in Nairobi kar kae igonwa simu ni an kod delivery mondo be ni kaw ka diro kama kamae wabo biro kendwa korido ni bo save time madi wogo kitero gimoro town kuja jande we will still serve wabo charge for the same amount but wakawe iodi kati ofisi to watero nigo samwase kawe no dongo dhi indicate wakaw gini to kamitere though ni issue mag lal to poka experience kora but gin gik matimre kata mana in companies moko but ing'eni jomoko bende ok beyo ing'eni wan dhano inyalo seche moko ng'ato ng'e maber ni simbe nyito nigi shida ing'eni ni ino kin technician otemigo ok ibi ng'eni simbe nigi shida koro kano sechopo diyo ya simbe ina kelo kaber to rach mayo kata kirango all security companies kata mag timo parcel mag matatugi ibona kon ndika disclaimer kata tinyise ni ya ni goods mora ma is worth 5,000 shillings onego be ni in wuon ng'at makelo mwandu neno no ter neno in shwai iwinjo kedne jise ng'eyo nitie jomoko ma take advantage okelo gimoro to wacho no kethre tichule koro goods mora ma is 5,000 kikelo tin shwa makapo no ketho to insurance mari no machuli to ng'eni from mondo insurance mari chuli nyaki prove ni gino ni kelo kaber kech insurance companies go bende gin ng'eny gin customers maka kabisa atimo ni jo insurance deliveries mang'eny kabisa in fact ang'eyo the best insurance erokamano.